Ne jomigori duto, ne jo Kenya mangima mawinja sama kora wuoyo ni ma en Honorable John Pesa ma nyocha ringo e kom mar gavana ma Migori. Adwa go ne jo Migori duto erokamano kuom chung' koda e ndalogi duto ma naringo kendo bedo koda machiegni wuok oko mondo gigo kura mondo abed gavana margi ma Migori. Ang'eyo ni usewinjo duoko kanyo landi ni ng'ama chielo ema nyomi komno. Tadwa wachonu ne jogewa moherowa, ne jogewa mang'eni sama gintie sani koro ok winj maber ni mano ok rumo mar gima modhi nyime no. Wan kaka jogi John Pesa wang'iyo weche mopogore opogore, wadwa yudo adieri motimore kapok wabiro out mondo wanyisu legal action mwadhi kawo. Definitely ok wabi weye kaka nyotimeno nikech afeel ni jo Migori nyo dwara kaka gavana margi nikech gik manyotimore mag sheria nyomi my opponent kom mar gavana ma Migori. So adwa kwar jogewa ni wabedu gi kwe, wabedu joma lando kwe, wang'e ni kata yiero gidhi mbele kata kaka girumo no pod wan ma jo Migori. But gima wadwaro ni jo Migori duto obedo gi jatelo mabiro kelo kwe Migori, mabiro kelo maendeleo Migori, ma goruok matimore mbele ma ji goya ilaw ka diekni nyaka wanen wayudo gavana mabiro stop that one nikech ok wanyal dak ka gima wane 18th century ma ji gore agoya ni kiyudo loch. Ang'e ni joma ng'eny wacho ni loch ikawo. That is a defeatist attitude. Ng'amolo mong'e ni onge gi strength ma wacho gigo. Loch onego jopiny mi ng'ama giparo ni nyalo rito gigi maber, nyalo rito mwandugi maber, ok biwe mwandugi chwir oko. To nitie jomoko manyalo dwaro mani mwandu giyudo gitiyogo to ok gi benefit go jo Kenya. Joma nyochung' duto gin jok ma osebedo katiyo kuonde mopogore opogore. Ma emomiyo nyaneno ka seche manyaringo jopiny odwaro ahinya na bed gavana margi. Kanyo ging'iyo gik masetimo kaka mbunge ma Migori, kaka japuonj mosebedo japuonj, mobedo principal e colleges mopogore opogore. Omiyo pod an gi geno ni jo Migori Nyasaye biro ketowa kama ber kapok ndalo dweche 6 orumo mondo wane ni sirkal mudwaro no wakelonugo. Erokamano.